Machiegni ya Ramogi jwa wantiere kai cheno mar mbako romo le wagomba ka kodi kama wantiere kai okinyi maka wono mondo mi wabede kod ng'eyo ni medruok e nengo mara mauta tiende nango kinde ma omedore tiende nango ne uchumi marwa tiende nango ne chenro mag wuoth tiende nango ne mwandu ma inyiewo tiende nango ne sekta mano mar loso mwandu kaachiel koda ka keyo gigo mopogore opogore e gwengewa tiende nango ne sekta no bende mag loso udi kaachiel koda ka gedo nikech wang'eyo gigo machiegni kodwa kaka oganda arwaki ni machiegni wadanono medruok e nengo mag mauta kaachiel koda ka modhi mamoko makoro bede nitiere to mae timore mana kodong' dwe achiel kata kodong' ndalo manyaromo 2 to achopo kata e giko achoni kochopo tarik 20 mano dhi chopo giko mar choko paro kotenore kod paro mar chik kata finance bill 2023 tiende nango ni mar bang' mano chak nitiere 8% makoro imede VAT ne nengo mag modhi makoro mano dhi kete kata 16% mano e osuru no mar VAT e mwandu maga mauta kata modhi ma opogore mano bende nyalo kelo pek machalo nade e ngima jo Kenya arwaki ni machiegni wuoth koda nyaka giko ni mar okinyi ma kawuono mbaka ni wadagoyo kodi chakoro ote machuok line wa en SMS line wa en 3 Facebook wantiere kacha Ramogi TV, YouTube Ramogi TV, Twitter Ramogi TV, mano Ramogi TV KE. Kaka nyubende wantiere kodi nyaka giko ikono mana ni yudo chenro yo machalo nade. Tudrikoda Cleophas Oluoch e Facebook fanpage mara, Twitter yuda kacha @Cleophas Oluoch. Nyakora Mogajwang machiegni. Antiere kayo kod welo. Mono mitwak makama ochopeo makare nyakwa bede kod ya wuoto nagi. Mamoko bende nyien wayangu nigi okinyi maka uono ayo bang' jowi mar Ramogi TV moko kuom welo bende wasekelo kinde mokalo wabed kod kwa gombaka ni mar mbaka ni wadongore godo kaka oganda okinyi maka uono ada chako kod wendo mabende antie godo chieng' maka uono ma okango ne bire cheno mar mbako romo mano daktari Otieno Panya machiegni erokamano Cleophas ichiew na achiew maber iwacho ni sani ka nengo mauta omedre nomede mana chieng' Jumapil gotieno nyaka sani kama ochope ni iseyud bedo gi paro machalo nade medruok makama medruok ma mafuta boro affect gik mang'eny ma wabro neno ka wadhi mbele kod chieno nekech mafuta wayudo ni mafuta there's what we call over reliance kuom mafuta kon mafuta donjo kuonde duto te king'iyo production mafuta nitiere transport and mane momiyo ka mafuta omedi to nyako affect different sections mag uchumi wa koro in economics wacho ni nitie the macro factors to the micro factors ineno kata the macro and the macro tieni matindo to kod madongo effect matindo kada madongo kwa donje matindo kwa chagi matindo idoka ngene wadonjo iye koro malacha iye kile ma wadonjo iye kanyo nyakoro mogijwa wano daktari Otieno Panya jalonyo weche mag uchumi wadane waranga ne uchumi ne ochamo kama chalo nade kamedok makama nitiere wendo machielo mamae hango ne chopo Ramogi TV cheno mar mbaka romo mano ma okinyi mano sadek nyaka sabich watiere kayo kod CPA Evans Ogutu machiegni mae hango ni mosi oganda kendo machiegni mbaka romo erokamano ahinya Cleo amoso nyikwa Ramogi ne oyawre kone duto mauntie mae biro na mokwongo Ramogi TV kendo amor kabisa with the reception masayudo ka kendo chenro ma wan go kawuono en chenro maber nikech otimore sama jowa oganda wa e gwenge ma wantiere nigi challenges koni gi koni ana wuok e gwenge mag Migori County na wuod Migori County koro gima nyalo wacho ni wach mar mafuta kata medruok mar nengo mar mafuta no ko chakore sani ni nitiere gik moko gimoro kidwa ng'iyo problem ni tichako kama no chakorego ung'eyo malongo ni nitiere issues ka wang'iyo malongo 2018
kane president marwa Uhuru Kenyatta no introduce gimore finance bill 8% VAT. VAT chon ne onge mafuta. To gini nokelo tulo koni gi koni nikech subsidy mani kelo no korom. And a lot of things were suspended, but VAT at 8% maintained. Koro sani yudo ka VAT at 8% ni affect wasawa. Mawambi wangi ni to ka koro dio chopo 16% bro chala maramnade. Sani no med nengo mar mafuta. Nengo mar mafuta affect everything. Or affect production sector kaka jo amalosonwa bidha koni. Or affect transport sector, jo amatingo ji matatu, buses, to gi yore mang'eny nikech we really rely kaka county mar Kenya, most of our uses wacho ni gik motiyogo mang'eny gi pod rely kuom mafuta. Koro kimule mana matin to an kata kanya e gweng'wa ma Migori kabiro e gweng' ma Nairobi na yudo mani omule mana matin to kata sukari mani nie stock beche oseshoot mani pap mi wanda mani to magi to no na dao kio clear kata old stock kata stock mane unu godo kapok effect en mani chike mag sirikal kose chakwa ni tarik 15 dwe mar 5 wamede tiyudo ka impact mare oidha gik moko duto ma wantie. Koro mano e chendo ma wan go ka wabro temo ne lero gima wan wa feel kaka jotiegre issues mag economy to gi finances gima inyalo tim gi sirikal mondo mi ka pachwa ni be nyalo tiyo to gi paro mar ogandawa wabro ng'eyo kaka wanyalo yudo go yore mag konyruok. Erokamano nyakiro machieng' Ramogi TV okinyi ma kawuono wago mbaka nyako Ramogi jwang' ka watemo mana rango kendo kwago bana Tarubini iwacho ni medruok e nengo mag modhi nyamburko e dweni en mani malo moloyo ahinya bende ka erango kanyo mosetimore thuolo mar dweche 8 ma osekalo. Edwino koth notimo sigana moro odiochieng' manyoro kendo sani koro wanyalo rango singo mane ochiw kod sirikal mar Kenya Kwanza nyaka sani medruok ma kama osechopo kama chalo nade machiegni kendo wawinjane sigana makama kaeto wadhi nyime kod TWAK. Saa 5:06 otieno ma piny ru godo wuok tich. Duol matayo nengo modhi nyamburko EPRA ne omedo Sh3.4 ewi nengo ma lita ka lita mar petrol, Sh6.4 ewi diesel, ka mauta mar tayo ne omedi kod Sh15.2. EPRA ne ogolo lendo no mana thuolo matin bang' jatend piny Kenya William Ruto tieko twak kod jofwambo kama ne owuoyo ewi osuru ma ijuogo ewi nengo modhi nyamburko. Kata kamano weche mane Ruto gole ewi nengo mafuta tuomore kama pok oyangore ni ne oboth ne koso wuoyo. Mokwongo, this 8% that we are adding is going to give us about 50 billion shillings. It will begin to deal with the problem of roads across the country. Okay. Ei nengo mag modhi nyamburko Sh18 ijuogo ewi lita ka lita mar gero ndara kata bugo kuonde ma okethore. Nyaka sani jonyiewo choko ma ok tin ne Sh14 bilion dwe ka dwe mar loso ndara ka ginyiewo petrol kod diesel. Ruto bende wacho ni paro mar chik mar choko osuru ma pod ni e nyim od bura. Moko kuom osuru idhi gol oko e modhi mag nyamburko. But what have I done to balance it out? Because I made a commitment that we need to relook, right? I have removed on the same fuel, as we add 8%, I have removed 3.5% road development levy from fuel. I have removed 2% of IDF on the same fuel. Nengo ma ilando dwe ka dwe onge osuru ma iluongo ni road development levy. Nitie mana mar medo dongruok e reru ma iluongo ni railway development levy. E singo mane ogolo kane osero mbulu kuom jopiny, Ruto ne osingo ni obiro wito oko osuru mar VAT. Okang' mantiere chik masani mayango ni VAT nyalo gol oko kata ijuogo e tamala 16. I think we need to rethink taxation, VAT taxation on fuel. That was the latest inclusion of taxes on fuel. And I think it was very controversial. Ruto bende wacho ni osuru mar VAT ogol oko ewi gas mar tedo, kama igeno ni oganda biro yudo fuong'ruok e nengo mar mwandu no. Kata kamano, gas bende iting'o e nyamburko matiyo kod modhi mag nyamburko. Modhi makata bang' meto mar nengo gi mane otim Jumapil, medruok e osuru mar VAT dwe mabiro pod nyalo medo nengo gi. Ne oganda,
luoro ne osebet kata kane pok oland nengo mag modhi nyamburko, kendo ne ging'eyo pek ma ochomogi. Mafuel beche dhi idho, mano gima wang'eyo, to bech fuel madhi idho no, wajo piny wan modhi dong' kwa hinyore. Kaka wajo matiyo e matatu, wadhi dong' kwa hinyore seriously, nikech jowuoth ok dhi yie medo bei. Jogo matiyo kod mauta mar tae tedo kod neno kuonde maonge sitima bende koro pek ochomo ka mwanduno ne omed nengo ne kod siling 15 gotongla riel lita ka lita. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Sigana no mano mar Edwin Okoth nitie gik mathoth ahinya moneno kar kanyo, gigo machalo miriambo mantiere iye kanyo e twak, gik mantiere mag adieri giduto gintiere kar kanyo gigo ma owache makaro gido thuolo ler ne oganda. Nyaka sani wacho mar gima luwore kod medruok mar usuru to ahinya wechegi mag mauta, medruok mag nengo mag mauta gi modhi, kata kogol omenda magayo kata subsidy mane wi nengo mag modhi machalo kama gimitiyo godo. Nyaka sani mana kama ne chope Daktari Otieno Panya ne da donjo e mondo milere matuta ahinya gino maponono nitie kacha katimore. Nyaka sani inyalo mana mede owacho ni sani kose med gi duto onyi kidienje gitayo medi to momeda ahinya diesel nika mafuta mar taya nintiere, petrol bero men kaka siling 3 medruok gi duto kelo pogruok machalo nade e kit ngima kaka jo Kenya gi chal mar uchumi. Erokamano ahinya Cleophas. Gima nyalo wacho ka winjo kata na gima jatend piny wacho, nitiere gimoko pod ok understand kaluwore gi nikech awinjo kowuoyo on road development levy mimedo kachacha ka owacho nogole. Kimedo mafuta, kiketo taxes on mafuta, gima timre ni na chau kanyisi ni nitiere wang'eyo the micro factors and the macro factors, yeah. Micro factors buro affect households, buro affect businesses moko matindo gidonge. To household affect nade? Tene ni jaohala cha kodhi ng'iepo nyaka ang' odhi oyud product mobedo manufactured in a factory. Now, the manufacturing process mag gigi kata na loso mag mwandu mwatiyo gogi itiyo gi factories gitiyo kod stima. Ineno a good number of factories magwa ma wan go Kenya ka watiyo gi stima in mondo mi walos mwandu gi. Samo tiyo kod stima gi cost mar loso gigi ineno bedo factored in, and Evans Ogutu ni kage timo kor kage ng'iyo kada na issues to do with the production in terms of manufacturing. One gi the cost of materials to one gi cost bende mag one gi cost mag overheads ma electricity kata steam en achiel kuom overheads gi. Koro mondo mi ja ohala kata ng'at matimo maloso mwandu ka oyud ohande en be nyaka ng'o factor in pesa mar mafuta mo omede cha. Mane momiyo ka koro mafuta samo wang' omede to omede, I mean medruok ne cha the affect mwandu mamoko bende neno nekech gima duong' kae ma wang'iyo e meto kae ni nitiere transport cost. Iwinja transport cost ni mwandu kata ka en raw materials nyaka ng'iting'e kata ka en products moselosi ma koritero ne customer, there's the process of distribution. Neno koro wang'iyo distribution, wang'iyo logistics and all that, and mage mamiyo price cha dhi medore. Then one give the other factors man wawacho ni the macro factors makoro affect issues kaka inflation. Kama pinywa no wasechopo kama inflation ni malo kabisa, kendo ni bech gik moko osemedore ma jang'iepo onge gi power monyalo ng'iepo go nikech kan gi pesa mengo yudo ka pesa cha koro tin, pesa madong ne a household mondo ng'iew go other things bedo matin nikech bech gik moko osedhi malo. Iwinjo koro mano kendo affect the general growth mar uchumi mar piny nikech mwandu nitiere to kwanyal ng'iew gi. Koro kwa ng'iyo gini biro affect what we call supply to affect demand. To samo affect demand and supply ni, it means ni economy ok nyal grow in as much as ni wadwani mondo grow. Koro kaja ted piny wuoyo ni
owuoyo casually e yore mag medo taxes iwinja to okong'iyo the bigger picture magini dhi hinyogo piny nikech piny kama nosechope piny issues kaka mag mafuta ma ginene Ukraine and Russia war nosehinyo ji koro kane gidwaro biro gi plan mo maber te gibiro gi plan maduoko gigi chien tok mamedo gigi e plan machalo kamagi CPA Evans Ogutu die chenro mopogore mantiere karka sirkal kiani gik motimo ne dhi keto ngima bedo matek koso kinde ma itime jolony kaune weche mag omenda weche mag keto mwandu kuonde mopogore ponono kai gisumo mana paro nikech jogi to gintiere go karkacha gikia gima gini dhi kelo ne oganda ka en medruok mag nengo makama Cleo ing'eni sirikal ka sirikal koyier to nyaka bed gi economic agenda mare sirikal mar Ker William Ruto nyaka bi office apani sani en dwe mar 8 kata 9 nobiro ka en gi paro kendo no osete up kaka ni bottom up economic transformation agenda mare embe nong'iyo economy kaka en isewinjo ka Ker William Ruto wache functions mang'eny ni en japuonjre machiegni kabisa mar ker mar adek mar Kenya His Excellency the late Mwai Kibaki manyiso ni en kosomo economy according to his understanding kaka ker en osomo economy ni mana kaka otemo wacho ni owuotho the footsteps mag Mwai Kibaki but nitiere gik moko manyaka be wang'i matut nikech ing'eni nitiere weche mana winjo ko wacho in the interview mane nitiere kone mokwongo no wacho ni nitiere levies kaka road development levy no golo but of course ing'eni seche moko be nyalo bedo gi advisors ma kar wacho ni en railway development levy to nyise ni gini kore en road for those errors we cannot say ni ker no error fully but there are certain things mapani in terms of advisors moketo machiegni manyise ni kigolo ma kiketo ma to wanyalo balance. Let's get back to gima koro ne chandwa ahinya e wach mar fuel. En adieri kabisa ni nengo mar mafuta koidho to affect gik mang'eny. Tax manitie mafuta idho nikech ang'o? Mokwongo nyaka ing'e ni nitiere gik moko ariyo, components ariyo makelo mafuta moro idhi. One crude oil kata refined oil ni okwa produce ka wa importe. Chon kane gidonje telo, kane Ker ni donje telo, ne wacho niya lweny manitie kindwa gi kind jo Russia gi Ukraine biro affect wa e weche mag mafuta ni. To ne ok wawinji ni waloke ni en weche mag siasa. To en adieri ni gino ne dhi affect nikech adieri ka importation cost odhi malo mar crude oil nengo mafuta nyaka idhi malo nikech en global market. Mano bende ma biro gi mach mar jatend piny no lose weche mag dollar pressure kata nengo mar siling ma Kenya kirangi mano ma koro mar ariyo kopogore gi crude oil chako wacho adieri king'iyo siling mar Kenya is seriously and under pressure gi dollar king'iyo the rate mane wan go the buying of that dollar dwe mar adek gi dwe mar ang'wen iyudo ka en about 138 shillings per dollar to kucho ne dwe mar ang'wen ne en about 139 manyiso ni increase manyiso ni the value of our shilling dok chien factors ariyo gi nyaka affect fuel marwa gige koro kiriwo gi ticha riwe VAT makoro imede i Kenya ka to koro gini medo idha kabisa to gini ka idho daktari osenyisi gik moko ariyo owacho ni nitiere economics o analyze in two sections o analyze go miluongo ni microeconomics to gi macroeconomics microeconomic en gima koro affecta gik moko manyalo ng'iyo kaka priorities gik manyalo nikech ki increase na value mar fuel en ang'o mabiro tiyo godo nikech ing'e niya gini kaka medore to koro in kaka an individual ok Kenya mangima ibiro ng'eyo niya nengo mar mafuta idho omiyo nengo mar transport odhi malo seche moko anyalo wacho niya ni kanyo aolo fuel e gari kabiro go office
to koro bech fuel no dhi na malo, koro abro temo weyo gari no adhi gi matatu. Iwinjo. Kanyo anyiewo atiyo gi sikari kila 4 e dwe e yoda. To koro in micro abro wacho ni priority na koro sukari ni anyaka tigo mana kila 3. Manyiso ni atemo bridge the gap nikech nengo mag gik moko ang'owa idho. To gini be affect economy on a longer period nikech purchasing power na bedo timore nade bedo ok chien. To ngene ka purchasing power na odok chien, manyiso ni kata ushuru mane sirikal dwa kelo cha nikech VAT ok inya wacho ni VAT en section achiel. VAT en ng'at moro modhi o produce gicha to gi ng'ama nyiewe. Ingeni kama nyiepe emodhi claim godo. Tema sirikal be dhi yudo ga ng'owa pesa. Koro kwa ng'iyo gigiyo makar matut wabro understand ni ya issue mar mafuta as is kaka entie sani. Ko bedo reviewed to podo the affect oko the affect mana consumers manyiso ni wan kendwa. Podo the affect nyaka sirikal mane nigi paro mar choko ng'owa ushuru cha. Nikech in all these sectors moko kata king'iyo mana transportation sector nitie jowa mang'eny nitie mantiere kata le kai haya, nitie ji nitie kata Uber magi be jok moko ma kawo fuel to tiyo godo e economy mar Kenya. Kendo seche magi purchase fuel ni sirikal medo yuda ng'owa ushuru. Samidhi medo nengo fuel inyalo kete e level moro ma ng'at mane dwa kawo Uber cha kano ng'e ni ya an ka kawe ka Kilimani nyaka town to ne en 100. To sani ochopo 1,000. Manyiso ni ng'ato nyalo wacho ni we arit bus ma weyo ji kata tie Kencom. Kargire manyiso ni ng'ani bi run away, run out of the economy. At a long run, koko bedo review to wabro yudo ni the objective mane sirikal ne godo e choko ushuru pod ok odhi realize nikech effects mag fuel. Omiyo kata kwa ng'iye mbele mowacho ni koro tidhi mede to 16%. 16% ni ker no wacho interview kacha ni no wacho malongo ni liquid petroleum gas kata gas motiyo ge ot. Nono mar tedo. Mar tedo ni o zero rate. To ng'ama kelo gas e dhoudi no to fuel ne to nengo ne waidho. Iparo nade nyaka odhi ocharge nengo ne mar ang'owa mar petrol molo kata diesel molo kokelo ni gang'owa. Manyiso ni the net effect of gimite temo timo poki realize. Ana wacho ni gino no ningo bed reviewed maber nikech ing'eni king'iyo section achiel emikawo ni nengo mar gas aduoko ni piny. To nengo jakele to pod idho malo. Ng'ane dhi transfer nengo mar kele cha odhi kete nengo ang'owa mar gas cha. Manyiso ni giminyalo temo ni save kuom the consumer malong'o koro timore nade pod onge. Koro motemo lero ni the taxation mar fuel ma otemo obedo introduced ni at standard rate ma 16% kaka mana VAT mamoko. Kane kodhi bedo ka 8% mane ok waneno ko no slower growth. Donge temo ineno ka president wacho ni en student mar Kibaki. Manyiso ni economic growth during Uhuru oneno ka at little bit no bedo staggered. Tang'o momiyo no bedo staggered. There are certain things man obedo introduce moningo learn from. Ni ker Uhuru Kenyatta no introduce 8%. Kare mae ne nyalo bedo ni ma no affect the economy in one way or the other in terms of growth of the economy. Sama koro kao budget mo wacho ni budget wadhi kelo from the position 90 to 3.6 trillion. Gimotemo ng'iyo malong'o en choko osuru. To choko osuru ni ok en gimoro midhi e garaka. Choko osuru dwaro gimoro mibedo piny, tiparo, ti analyze, ti involve the stakeholders tech. Okiti mana gi advisors magi mane boardroom kende. To bro nyisi ni to ker kwa dhi kama to wadhi ma iyo marach. To kwa dhi kama to wadhi ma iyo maber. Ema nyalo konyo sirikende wagi duto. Obed sirikal mamalo ka kata sirikal wa mar kor gweng'. Ero kamana inya CPA Evans Ogutu. Iwacho kanyo ni nitie chenro mopogore ma sirikal onego bed ni timo. Baro dongo dakika 4 kene to wadhi e yweyo wa mokwongo kiny makone chon mar mbako romo. To kapok watimo kamano, nitiere gik mopogore ma sirikal osebedo kacha timo. Nengo ma kamae bende ka kore wacho ni ero nengo neno ka nitiere ka nengo pogore Nairobi, nengo pogore ma Siaya, nengo ma Mauta no pogore
e gwenge ma Migori. Iyudo ni ka kaunti moro ma Migori odhi kata 183, Nairobi kan 182. Iyudo ka nengo gi pogore. Pogruok mag nengo ma kamagi. Nyabedo ni masiling achiel, masiling ariyo, to gima ntiere ni omedore kaluwore kama ne ntiere. Medruok ma kamagi. Jopiny onego bed ni kawe yo machalo nade. Be in gi thuolo machielo mar wacho ni oyo juma manyien, dwe manyien, pod wabo neno ni ntiere lokruok moro amora mantiere. EPRA ne timo chenro mag choko pach oganda e kinde mokalo. Again, ne gichopo e kaunti ma Migori, ne gichopo dala kama Dr. Panya bende ntiere. Bar chenro gi duto ka etemo rango gi. Japiny nigi ting' mane mar neno ni dieri kae gino osetimore, ngima nyaka dhi nyime. Pacha mana golo cha bende noketi, koso macha ni golo mana paro e wi gigo mopogore. Erokamano nya Cleophas. Japiny nigi role. But adachako bai wacho ni differences mag nengo nyaka bedi nekech kaluwore gi distances. I mean, bor mar piny in terms of ibudo ni Mombasa en cheap to Siaya omedore gi siling mokade kata 4 nekech bor kaka bor piny en. Koro sama jo IPRA wuotho mondo mi gikaw wach kuom jopiny nyaka migi pachgi. Jopiny onego migi pachgi nekech e constitution wan gi public participation madwarore. Koro sama gibiro mondo gichok parogi to onego bed wamiyo gi paro. But most importantly en ni samo migi parogi, giti gi parogi, because wayudo ni paro to jopiny osegolo. But iyudo ka paro en gimitimo nekech koro chik mar Kenya owacho ni mondo wagol paro. But paro ni ok dhi ti kodgi kaka jopiny owacho. Now, nti gima da wacho in terms of gima CPA Evans wacho in terms of the bottom-up approach. The bottom-up economic model kano biro. Kur kane kiro no chako wache mana kandalo ma pod ne gine campaign cha. Ne wan kaka ne wa analyze ne en gima ber. Kendo ne wa support ni kichi kiwacho ni ida timo the bottom up teneni you want to deal with the masses jomani piny kagi empower gi mondo gi produce ne kichi ibedo ni jomani piny kagi ng'eny moloyo the few man malo within the pyramid. Koro ki empower jopiny gi to jopiny gi ema dhi timo ng'owa gi push that so that economic development inya chako gi piny ki dhi go malo. But gimone no kawuono is contrary to the bottom up economic model. Japinye miinyo, for example, king'iyo kata na the proposed finance bill, iyudo ka taxation in terms of karana omo gik mo parts mag helicopter ka gibedo zero rated. But mo mainyo japiny teno mede. Ineno koro kuonde gi ma wayudo some a bit of disconnect in terms of priorities mag the economic model. Monego beni the president champion kaka no promise jopiny. Erokamano ahinya tayo Otieno Panya kachal koda CPA Evans Ogutu. Wantiere kanya koro moge jwa mwaka mana ywe masane sa osero sang'wena mar okinyi. Sama ka ywe masane medornwa ote line wa SMS ari adek auchiela nono. Kama duogo wasomo gi penjo mantiere godo wapenjo ka wadhi nyime ikonwa ni pek mar ngima biro kaluwore yo machalo nade gi medruok mag nengo mag modhi kachal koda mago mag mauta e boma maintie ywak marien mane. Waduoge tielo mar ariyo mar mbako romo kik di mabor. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore. Foramen oval onego beni loro. Pinj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mokinyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima ko yud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e namba ni. Kata inyalo ywa tole namba ni
Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. To kapo ni intapki, ang'o miluonga ni bihan? Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Hai, nyakoro moge jongo waseduogo wantiere kar kae. Yweyo no bu semana rumo tielo makoro wantie sani en tielo no makoro biro da mako mondo mi wadhi kod nyime ka wadhi nyime gi TWAK. Wada mana rango ni jopiny to uwacho nade. Mani gimomiyo ang' waduogo kendo ang' wachok paro mawuok e kaunti mopogore opogore. Jo kaunti ma Siaya wacho nade odiochieng' ma kawuono e kidieny mar mbaka oromo. Nyaka sani paro chalo nade. Iwacho kanyo ni jok mopogore opogore to koro nitiere kanye. Iwacho ni nengo mar ngima ni ka idho to idho kaluwore gang'o. Iwacho kanyo ni CPA Evans Ogutu nitiere chenro mopogore opogore ma sirkal. Ma en sirkal ma wacho ni datego chenro mago mag loso mwandu. Magi mag manufacturing kaachiel koda magi mag production. Medruok nengo mag diesel. Keto oganda e kinde machalo nade. Wada waranga diesel ne mondi. Kaito bende waranga ne safar madhi kaluo. Tero mwandu kaluo, rego, golo cham e puodho. Iwacho ni weche mitiyo kod machine mopogore opogore. Mashinde makamagi matiyo kod mauta no mano mar diesel. Pek mane manitiere sani ma oganda dhi bedo kacha karito. Nikech wacho ni oyo petrol ne manengo ne ni malo kabisa. To kama chelo kami wacho ni en 161 mano ka intie kacha ikaw lita 1 mano mar mauta mar taya. Jogo matiyo gi nyangile, jogo matiyo gi mauta mar taya mar kitambi ni. Ere kaka gibedo kacha ka gitiyo kode. Pek mane moganda yudo. Wachaka ne mar diesel ne mondi. Kiwacho no medore kacha. Gieta malo momedore kono kata momede wiye kanyo no. En pek mane ni japiny. Erokamano ahinya. King'iyo matut. Kembe wa mang'eny ma tiyo e yore mag loso mwandu tiyo sana gi diesel as one of factors magi mag production. Omiyo mano en adieri mantie. Sama nengo mar diesel oidho, ing'eyo malong'o niya, king'iyo factors of production, king'iyo kata gik miluongo ni production cost, nitie gik miluongo ni overhead costs, nitie gik miluongo ni direct material cost. Seche ma nengo mar diesel oidho, manyiso ni running cost mar plant no dhi malo, manyiso ni kaka migaw kata nengo mar riembo machine no koda ne mana gi mela ni mari ni to ne mana machine mar rego oduma mondo los mogo. Seche ma nengo mar diesel oidho, manyiso ni ng'ani pesa mano ningo tigo kano tiyo gi siling 50 mondo mi produce godo mogo mar kilo 2. Sani koro dhi bedo kotiyo kata gi siling 100 mondo mi los go mogo marom gi mogo mano tiyo go siling 50. Gini ok odhi yie ni en moin ka kende. Odhi kawo gini to loko ne japiny mantie piny mogik cha miluongo ni consumer. Manyiso ni ng'ani the end product gini pod dhi ma kuom japiny man piny kabisa. Koro diesel dhi affect kamano. King'iyo issues mar adieri jowa ma ni piny kabisa tiyo ga gi public transport. Geche wa mang'eny mag public transport tiyo gi diesel. Distance to komedore. Gima koro medore niya, mondo mina e gwenge ma Migori achope gwenge ma Kisii, mondo mina e gwenge mag Migori achope Homa Bay, kata Homa Bay achope gwenge ma Kisumo, distance no ne pod en the same. Lakini gima koro medore ka en niya, mafuta lita to pod en the same, nikech engine capacity mar gari no pod chalre. Gima hinyo ng'ani en niya, diesel mano ningo nyiewo lita 1 cha gi silinge 160, koro medore odhi nyiewe 170.
Maiso ni siling 10 ni embe okunyal yie ni siling 10 ni affecte. Odhi kawo migawo mar siling 10 ni odhi keto kuom jawuoth. Inyo kaka gini inyo oganda wa. Koro jawuoth cha eme dhi yudo ka odhi chulo siling 10 mane oketne ang'owa ne oketne ja gari. Nikech adiri kata kiwacho ni in claim jowa mang'eny kata in kata an kipo ni dhi e petrol station kiwacho ni gona mo mar siling 5,000 tank ini goni mo tiwuok idhi kumidhiye onge kama idhi kawe receipt ni ambi chieng' moro nadhi claim go pesa sirikal. Manyiso ni gini adieri o affect generally jowa ma gimane ne piny. King'iyo mogik ahinya kata mana aneno ka sirikal temo wuoye wach mag saving the environment ka gitemo discourage. Aneno ka gimedo nengo mar mafuta gitemo encourage ni mondo mi jowa mang'eny oti gang'wa gi gas. Nikech gineno ni mafuta affect wa in terms of environment preservation and things like that, which is a good thing. En gima ber kabisa. To kapok watime nyaka wang'e ni nengo mar nyiewo gas ni be jowa mantie kiwango mapiny cha be gisegike level moro ma ginyalo afford. Ka koro mafuta tami medo negi bae siling 15 ema koro ok onyalo afford. Koro gas modhi refill galufu gi wiye bopro timo nade bopro afford. Manyiso ni mana adieri king'iyo na short term ok obi konyore, but on a long run kopo ni chieng' moro kano silinge moro 50-100 nyaka chieng' moro nyiewo gas, in a long run it's going to work, but na short term sani to ng'awa joma ngima ni gipod ni piny kabisa pod dhi be affected greatly. Omiyo in nengo mar diesel as is kaka medruok kuome dawacho ni jowa maloso gimoko ahinyo transportation sector ahinyo nyaka purchasing power. Kamano wacho ni weche mag nyiepo ma opogore opogore mantiere kar kae. Anga duogo iri Evans Ogutu. Sana winja ne pach daktari Otieno Panya. Nitie chenro mantiere kar kae. Ang'eni nyalo neno kata kanyo nitiere chenro omenda momedi mano ka ne wang' jowi kanyo sani en 168 mano ka nitiere kanyo Nairobi, Kisumu 168 mano nengo mar diesel kaachiel koda ka Migori mantiere kata 170. Migori kanyo waneno ka nengo ne omedore. Homa Bay en 169 mano lita mar diesel sani. Siaya 168 nduru mano wiye kanyo neno kanyo 93. Sirkal ong'eyo maber ni gima dwaro en bero chenro maga timo wacho ni weche mag loso mwandu ma opogore. Diesel ni mitiyo godo. Bende en gi paro mar japiny ma piny ka kose mana mar neno ni oyo osuru ni wachoke kumora amora nengo mane wiye mabalang' ni wayude yo makare. Ikelo kama ber sirikal katimo mpango mare to nyaka bed gi japiny e pache neno, but seche moko bedo gi japiny keto japiny e pache seche moko may not be a priority. Ok en gima nyalo bedo go mbele kaka sani and nachako ka nyisi ni the economy mar piny duto te ok Kenya kende okethore kaluwore gi gimwaluongo ni supply chain volatility mosebedo in terms of karana issues grains, karana issues mag oil and all that. The main focus mar sirikal, especially sirikal modonjo kaka koro manyien modonjo sani ni, en ni mondo giyud pesa ma ginyalo timo go gik mane gi promise jika neno. Koro gimomiyo in as much as ni sirikal nyalo gombo mondo mi oket japiny e factor neno, but the first thing nyaka gikwong ng'i ni to ere kaka ginyalo choko pesa gika mondo giyud pesa cha mochokore mondo gikony go japiny ultimately. Iwinjo? Koro yore ma sirikal oketo mondo mi gichop go ir japiny ultimately seche moko at the moment ok nyal bedo maber ne japiny. For example, ka sirikal onyisi ni bwana bech mogo onego duogi to 140 kata onego duogo 100, but onyisi ni okadhi chiwo kiny tanyisi ni bech mogo en 100. Gima dhi timo en ni adhi miyo farmer
adhi miyo farmer fertilizer mondo farmer oti gi fertilizer mondo ka gine supply mar gigi omedore out of use mar gine cha then prices gi dhi malo I mean they dok piny. Koro at the moment mimiyo supply I mean farmer fertilizer cha japiny ok bineno ka gima gini dwa konye. Koro seche moko nitiere ga ma sirikal nyadonjo gi short term measures kata na gik moko manyalo konyo mapiyo to seche moko ginyalo ng'iyo gik ma long term iwinjo. Koro paro to nyalo bedo gi go mar japiny but seche moko nyalo dwaro mondo ti gik moko timo piyo piyo mondo konj japiny, seche moko nyalo dwaro some long term mane momiyo japiny ok nyalo neno the effect but kwa wuoye medo gik nengo kanyo sirikal onego doga ne chien in terms of medo bech mafuta nikech ma en ohinyo japiny machiegni biro mondo mi konyi seche moko nyodo ka japiny koro onge kata ng'ama da konyo kata ng'ama idwoko ne nego piny samoro jedo ka onge paro mar Daktari Otieno Panya kama ni kod studio ka okinyi ma kawuono waranga ne pat jodak e county ma Kisumu ne medruok mag nengo mag mauta nyaka sani osekelo midhiero machalo nade poro kata kapok okelo midhiero pat jopiny en mane. Millicent Adhiambo oyawre Kisumu ochiewe yo machalo nade amor maneno kinyi ma kawuono mondo ikono anene nyaka sani chal mar wach en mane. Kisumu kata ka odoko ni chieng' rosi wuok rieny to sani bende mauta oganda pod medo mana ywak ne koso chal mar wach en mane county ma Kisumu. Ero kama na nyak Cleophas achiel ka achiel kwa wuok e county ma Kisumu kaendi kabede kaendi an go ganda ko wuok kuom karieyo ma oile alwora ma apaya ma Jomo Kenyatta adaka opa jotin kotenore kod twak ma wan godo e wi nengo mar mauta moidho ma bende en gima osea are higa mokalo ka oganda ywago nengo mar ngima ka bende achiel kuom gigo ma bende keto nengo gik moko idho malo en idho malo mar mauta. Wadang'eyo ni to jopiny ma Kisumu to wacho ang'o to midhiero mage ma bende idho malo mar nengo mauta osekelo ne gi ngimagi ka bende gi thuolo ni ende aboteri achiel ka achiel irgi mondo ginyiswa gin giwuon ni to giwacho nade kotenore kod twak ma wan godo. Machiegni abo chako kodi kaka jakom riwruok mar bus park ma Kisumu un thothne uno utiyo kod geche ahinya inyalo nyisowa ni to nengo mauta ma bende sani wachore ni medo mana idho pacho kae ni ohinyo weyo mane to midhiero mage ma bende osekelo e ngima machiegni. Erokamano nyinga James Ochingo mwa an jagoro mar riwruok mar weg matatu Kisumu County. Okinyi ma kawuono wachiew kendo gi buok mar pek mar ngima kalure go ohala ma watimo mar ting'o jowuoth kod misigo kwa golo kuonde mopogore opogore. Wayudo ka nengo mar mafuta mar diesel oidho malo gi siling 6.4, nengo mar petrol oidho malo gi siling 3.4. Ng'eny geche mwatiyo ga e idara mar transport gin geche matiyo kod diesel, gin geche madongo mating'o abiria mang'eny gin geche mag diesel. Rate momedenwa odiochieng' ma kawuono kuom nengo mar mauta no ohinyo nikech kuom geche matiyo gi lita madirom siling 100 odiochieng' achiel en medruok mar siling maromo 700 kuom gari ka gari odiochieng' ma kawuono e mafuta. Ka in gi geche madirom 100 nyiso ni in gi pesa moingo siling 50,000 midhi medo expenses magi e chulo mafuta mar sako mar odiochieng' ma kawuono. Omiyo wan kod ywak mang'eny to wasebedo piny kendo wawuoyo gi jatendwa mar national Mwana Simon Kimutai ni biro chuno wa kaka weg matatu mondo wabed piny kaka josako mondo wachor garama ni ne oganda ma japiny matiyo kod ohala marwa tieni na uli mag wuoth biro dhi mbele e kinde matin kwasebedo kod romo odiochieng' ma kawuono. Gimomiyo watimo man nikech mauta no sama omedi to gik mang'eny madhi mbele spares mag wadhi malo, insurance bende dhi malo, gimoro amora ma itiyo go e matatu biro dhi malo kaluwore gi nengo mar mafuta ma dhi malo no. Erokamano ahinya. Koro in kaka japiny to nyalo wacho ang'o japiny owuon nikech wacho gani sama nengo mauta dhi malo kata ngima japiny bende dhi malo kaluwore ni mauta en achiel kuom gigo ma bende bedo ga kaka gari ma bende riembo ngima oganda kata weche chiemo, weche jogo maloko ohala kamano. Erokamano, an iluonga ni Pam Nyargosito, adak Manyata, an jadak mar Manyata kona Mbaya. Gima nyalo wacho kaka japiny wabuok kabisa nikech kama wuoye sani ni na wuok na dhi nyiewo sukari to na duogo nono nikech omed nengo motamo wanga nyoro kai kana sukari en siling 180. Kawuono ka chiego kinyi ka dhi e duka tayudo ka sukari en siling 220. Ere kaka nyalo nyiewo to na tingo mana siling 100 kende lweta na dok nono keto nyathina odhi skul kech saka sama wuoye saniri en wach mapek kabisa kendo akwayo sirikal na ka poni mae gima bro dhi mbele taneno ka piny dhi hinyore kabisa sana wan joma ni piny kabisa ma yuto gene piny wan matek. Erokamano.
Mimi naitwa Fatuma, natoka mtaa ya Kaloleni. Maisha imekuwa ngumu wakati mafuta imepandishwa bei, kwa sababu vitu ukiingia kwa duka zimeshapanda bei. Kwanza sukari imeshapandishwa bei, ilikuwa shilingi 180 na saa hii imewekwa kuwa shilingi 220. Sasa maisha imekuwa mzito na sisi ni watu wa maisha ya hali ya chini. Sisi ndio tunatumia mafuta ya taa na mafuta ya taa pia imepandishwa bei. Sasa hatujui hata tutatumia nini wakati wa kupika, kwa sababu wengine wanatumia gas, wengine wanatumia makaa na makaa pia iko bei juu. Sasa kama mafuta pia imeenda bei juu kuwa na shilingi 15, hatujui tutajisaidia namna gani kama watu wenye maisha yao ni ya kiwango ya chini. Maisha imekuwa mzito, hata hatujui sasa tunaelekea wapi. Tunaomba serikali ione vile inaweza tusaidia. Asante sana. Machiegni. Ginyinge na ilungani Sospita Obungo Wich and coordinator ma Sufuria Revolution Movement. Sufuria Revolution Movement en movement ma wacho ratiro kendo wuoyo engima kaka japiny onego bende dak. Omiyo wawacho odiechieng' ma kawuono ka wan Kisumu ka ne kaka jopiny ok wamor gi kaka sirikal manie kom osebedo ka tiyo kodwa kaka jopiny. Onego bende gitiyowa kar tiyonwa. Omiyo wach mar fuel en gima obwogo jopiny nikech sama wuoyo kodi ni fuel is basic. Fuel ema touch on everything. Fuel seche moseidho malo, mano nyiso ni sukari ni malo, nyiso ni mogo ni malo, nyiso ni all food items ni malo. Omiyo wawacho ni ngima medo bedo matek kaluwore gi kaka piny bende en. Omiyo wan kaka jopiny, our voice is to say ni ka ok oduok nengo mar fuel chien, to kaka jopiny biro chunowa mondo wa apply article 1 of the constitution ma wacho ni the sovereign power belongs to the people. Mondo wawuog oko, mondo wanyis sirikal ni waol nikech sani ende kidhi idho bas kiko nyathini school to nyaka yur ka koro fare dhi bedo malo. Ka in iwuon idho bas kidhi dala nyaka yur ka koro fare dhi bedo malo. Miyo gigi duto te nyaka wuo kaka jokanyanam mondo wang'i nikech sirikal manie loch masani nonyiso jokenya kinde moro kane wan e sirikal mane jakom ne nitiere kod Uhuru Muigai Kenyatta kane gitiyo machiegni ne gimomiyo nengo mar piny ni endi nodhi malo e weche mag fuel ni Uhuru nowacho ni lweny ne nitiere Russia, ne Ruto wacho ni lweny mantiere Russia nok nyal affect jokenya. Omiyo kawuono to wapenje ni to kawuono ang'o momiyo nengo mar fuel oidho malo, to nikech en owuon ne owacho ni lweny cha ok nyal affect weche mag fuel. Omiyo ka ok onya reduce the high cost of living mathago momiyo sukari ni malo, momiyo mogo tamre dok piny, momiyo fuel idho pile ka pile. Ruto must go. Erokamano machiegni. Basi erokamano Millicent, an machung' iluonga ni Bitis Nyabura, an jadak motonglo. An jabiashara, an auso ohala mar duka. Nadhi wero Kibuye kacha, ayudo ka bedo ni fuel omedi. Gik moko mednwa kaka mogo oidho to kod sukari. Wero koro chopo chuno ni koro samoro pesa kaka ma in gocha. Kaki wer tami. Omiyo wacho ni medruok mar fuel ni. Omiyo wachandruok mathoth kaka wan inchi ma kawaida, ngima koro idhonwa malo, moko wang'eni nyalo konyo nang'o. Sani koro gik moko ni malo kabisa, maonge gimoro ma beche yot sani kamano Millicent. An mane wachna. Mana mapiyo katieko. An kaka Nancy jadak Manyawita. Litna ka ang'ama yudo mapato mapiny ka sukari kwota ok yudre duka sani. Iyudo ka sukari onge, to sukari mantiere sukari nus siling 120. Ng'ama tiyo hand to mouth, odhi yonyiewo sukari no sadi. Serikal duoke uru fuel piny nikech fuel ni ema affect ji mang'eny, kaito ok ji tema tiyo gi stima, ok ji tema tiyo gi sola. Nitie joma tiyo gi mafuta e koroboi mar neno. Ntiere jomoko matiyo gi mafuta e stove no mondo tedgo. To samuse keto ka fuel odhi malo, uinyowa kaka wan jopiny. Serikal ne uru gimo nyalo timo. Erokamano atieko ng'amogik, lakini ok adwa ni uti gi dhok magoyo sirikal makocha. Erokamano, nyinga iluonga ni Mike Ong'ele kata mong'ere no Kokrachar. Adwa wuoyo e weche ariyo, mokwongo abiro wuoyo tax bill ma of 2023. Aparo ni gini ok en mar jo Azimio kata mar jo Kenya Kwanza. Aparo ni wajumbe waduto te monego beni wuok oko nikech hinyore te mondo bill no gwe oko. Mano atemo nyiso wajumbe waduto te mondo oriwre mondo gino gwe oko nikech japiny hinyore. Mar ariyo abiro wuoyo wach mar fuel. Fuel samisemedo fuel matine tamo jo ohala timo ohala. Omiyo wawacho kendo wakwayo ni wamiyo jaduong' William Ruto ultimatum ni mondo duok fuel piny mondo wang'i kaka wanyalo konyore e pinywa ka. Erokamano. Erokamano katieko kodima. Erokamano anyinge na iluonga ni Amina Swale jadak ma Kaloleni Shauri Moyo. Duoko ne
TV Ramogi erokamano kuom miyo mondo uwinj duond japiny nikech adier wahinyre ka fuel omedore gimoro amora ing'e ni en fuel. An auso grocery. Kawuono adhi wero ayudo ka nyanya mar Sharon cha ne wawaroga 4,500 sani en 6,000 nikech ni fuel otemre nade adiel fuel omedre gin be nyaka gimeda nikech gigolo gigo mabor. Koro wan kaka jo hand swekre wahinyore nikech fuel kodhi malo. Gima daher nyiso rais ni ong'iye japiny, nowacho ni odhi ng'iyo hasla, ong'iye maslahi mar japiny, commodities oduok chien nikech chiemo e gimoro amora to fuel komedi to gimoro amora dhi idho. Koro ong'iye wach fuel ni oduok piny nikech kaka wan jo hand aswekra onge kaka onyalo timre, wan hand to mouth iuse kichiem. Koro ka profit ni mal gine sales ni mal ahinya onge kaka inyalo yudo profit. Erokamano katieko kodi. Erokamano en Ramogi TV, luonga ni Judith Adhiambo Nyango. Atimo ohala kar Jua Kali ma Kisumo. To an gima nyalo kwayo kalure gi gima neno kawuono wach mar medo fuel. Kawuono kidhi e garage ibro yudo ka matatu, most of matatu chung e garage. Onge ng'ama nyalo keto fuel mondo odhi oti oyud pesa. Koro an akwaya sirikal gi muolo ni wan kaka jopiny wahinyore ka fuel omedi nikech sama fuel omedi gimoro amora omedore. Sani kiwuok ni dhi waro skari to mwindi ng'isi ni kawo mana bel achiel, ok inyal kawo more than one bel. Koro wan wakwaya gi muolo ni sirikal one gima nyalo konyogo jopiny. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kamano Ramogi jonga gisewinjo moko kuom paro kowuok kuom jopiny ma Kisumu ka bendi winjo ni nyaka jogo matiyo kod mauta mar tach kroboi kata nyangile ka giliel go e ot sani koro ni kod ywa. Ka kamano kopogore gi mago ma bendi winje kaunti ma Kisumu kaendi abro kawi kendo atera achiel kachiel nyaka kaunti ma Homa Bay. Yali abich kinyalo winja taduoko aketo ni oporo mondo idhi nyime gi twak mawando mondo mi jopiny bo winji to jodak ma Homa Bay to wachango e wi thor wach ma wan go kotenore kod idho malo mar fuel. Yali abich. Erokamano ahinya nyaoda Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu. Wabiro achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay kaendi kama oda bago twak kod jopiny kalore kod chenro ma wadhigo nyime Ramogi TV okinyi ma kawuono ka wang'iyo wach mar medo nengo mar fuel mano otim gi duol mochung'ne gayo nengo modhi e pacho kaendi mano olando ni chakre otieno mar tarik 15 mane gigolo lendo margi bech modhi ma itiyogo pile machalo petrol, diesel kaachiel kod mafuta mitiyogo e udi nengo gi omedi kendo jopiny osebedo ka golo ywak margi kalore kod nengo mag modhi ma osebedo ka dhi malo e pacho kaendi. Ni an ka kod jogo eko mantie sekta mar wuoth, jogo eko ma osebedo ka tiyo kod fuel kata tiyo kod modhi mopogore opogore e odiochieng' otieno kalore kod chenro mag wuoth magitimo kaachiel kod jopiny ma bende wacho ni medo meto mar nengo modhi e pacho kaendi nyalo biro rocho mokalo kit ngima kata chenro mag ohala magitimo kalore ni giwacho ni ka omedi nengo mar modhi e pacho kaendi to mano nyalo nyiso ni kata mwandu ma jopiny tiyo ge udi ma pile ka pile bende inyalo bi medi kalore kod nengo mar modhi mane omedi kod duol ma ochung'ne gayo nengo modhi e pacho kaendi. Achiel kachiel an ka kod achiel kuom jotelo mag tend jo pikipiki e boma ma Homa Bay kaendi mobiro nyiso ne to gin kaka jogo eko mantiere sekta mar wuoth e kaunti ma Homa Bay kaendi ere kaka nengo meto mar nengo mar fuel ohinyogi to bende gineno ka maendi nyalo biro rocho chenro mag wuoth magisebedo ka gitimo e apeni mopogore e kaunti ma Homa Bay kaendi. Machiegni bochago nyingi ting'iswa ni kaka achiel kuom jogo eko mantie sekta mar wuoth unyalo wacho ang'o kalore kod nengo mag modhi mane duol mochung'ne gayo nengo modhi omedo e pacho kaendi ndalo mokalo. Gi nyinga iluonga ni Pio Soso, an jakom mar Homa Bay Sub County Boda Boda Association. Akawo thuolo mondo awachi ni wan kaka sekta wahinyore mang'eny kabisa nikech thuolo mokalo nyoro tarik 15 ne wayudo ka fuel omedore. Fuel momedore Homa Bay kani ohinyowa kabisa kaka jo sekta mar jo boda boda kata ka weche mag transport nikech chien kanyo ne wan gi ngima matek kane fuel mane wakawo gi 100 gi wiye kawuono en 190 gi wiye ma en roughly odhi 200 fuel 1 liter. 1 liter ni en fuel ma ok nyal wuogo ka midhi rodi miduogi to customers magwa ma wating'o to oseng'iyo ni samoro oseng'iyo ni siling 50 modhi godo koro gimbe gi ywak to wambe waywak kaka customers. Omiyo wakwayo ni biro mar medo fuel kawuono ni ohinyowa kabisa nikech wan kaka jo sekta mar riembo apiko wahinyore kokalo kuom weche mag gik minyiewo. Kawuono wan ka jo pikipiki apike ma wariembo kendo wachamo. Kawuono fuel sukari omedore nikech fuel omedore. Kawuono mogo matis manyiso wakawo siling 100 kawuono 120 mogo matin
waneno ka jo pikipiki inyalo agi siling 200 kata siling 300 kawuono odiochieng', ato kata giminyalo chamo ot kawuono nyalo bedo maonge. Koro wakwayo ni sirikal ohinyowa kendo waneno ka bedo no med fuel kaka waneno wadhini osemiyo kata ngima osebedo matek ma mine kata mon ma wan go mwakawo ng'enygi wewa nikech sani onge gima ginyalo chamo kata e udi. Koro pile pile kaka jogo eko mantie sekta mar wuoth waneno ka sirikal omedo nengo mag wuoth, waneno ka samoro joma nitie sekta mar wuoth bende dhiga nyime mar medo nengo mag wuoth ne jowuoth ma giting'o. Kang'eni kaka un jo bodaboda ma Homabay kandi thothne ayoja bedo ga ka omedi nengo mar fuel kama to medo pesa michiwo e town service town ka. Kang'eni ma be usebedo gi paro ma kama to ma be neno ka obedo nyalo hinyo jogo eko ma uting'o ma bende ywak negi matek e pacho ka. Homabay town service de chien kocha ne en ga silings 30 mane wabedo mane wawuoyo customers kano med fuel ma kawuono ne town service ne en silings 50. Town ma silings 50 ni bende waneno kawuono kuom customers pod ywak ka silings 50 ni gineno ni malo. Koro wakwayo kawuono mono wakwayo kaka wantie ni kata bedo ni omed fuel machalo kamano to customer kata bei ma onego bed wamedo wagombo ni mono customer kata riembo ka jariembo marimba piko mono wawinjre kod customers kuom gima waneno ma ginyalo medo wamok wachuno kendo kwanyalo kedo pressure moro. Ibiro chawo gi nyingi tigiswa ne pachi na okalo kod twak modhi go nyime kwang'iyo nengo mar modhi masani koro medi pacho ka ndi chak nyingi tigiswa ni ere kaka ma neno kanyalo inyo oganda jo Kenya. An kaka an John Ouma ajadak ma Homabay ka e wach fuel mano medore ni kaka wan jo transport waneno matek nikech kata mana ka ngimo medore ne ji tek nyaka customers miting'o ok nyal yie chulo mang'eny nikech en be ngimo medore ne adieri kaka Kenya dhini odhi bedo matek ngima bedo matek kendo bedo matek e transport ka sani kiwuok kata ka gi gari ni dhi kata mana rodi en siling 100 adieri kidwa chulo 100 rodi manyeche chule 50 bob en gima tek. To sani bende kata nengo fuel no mar 100 kata bed mar 200 ok inyal dhigo kata rodi. To koro customer idwa chajo rodi 300. Koro waneno matek kwayo sirikal mar Kenya, Mr. President, kiyie kiwinjo wadieri ng'iye ngima jopiny. Adieri sani kata sukari wang'iewo siling 200. To kamugike ni twadhi ng'iewe 300 kamochomoni. To sirikal mar Kenya marwa ok waneko ke ok chande gik matimoregi. Koro wakwayo ni e transport ka e fuel e gimoro amora fuel makelo gimoro amora maka fuel osemedore to expect ni everything dhi bedo malo onge gima dhi bedo piny. Koro wakwayo ni sirikal okonywa kendo ngima ni odhi bedo matek ne jomoko nikech nitiere kata jomoko e kor gweng' kucho ma ok nyal wan bet bere nyalo wacho ni achiwa yud siling 50 to ng'ama ni dala cha dwa ng'iewo mogo siling 220 ochako ng'iewo sukari 200 gi wiye ngima tek ne jopiny. Wakwayo ni sirikal koyie to konywa kendo wakwayo gi muolo mang'eny otek okoyot otek kabisa. Chien ka ncha kapok awiya dhi ng'ama chielo chien ka ncha uneno ka jopiny osebedo ka ywak e nengo mag gik moko mage wacho no dhi malo anya to gi chiemo ma kawaida ma ji tiyo go e udi bende neno ka nengo fuel mano medore ni endi nyalo biro medo gigo eko ma jopiny osebedo ka tiyo nengo mag gigo eko ma jopiny osebedo ka tiyo go e udi okinyi gotieno. Ali ngima piny dhi medore kendo kata samo wene kawuono ko giko dhiambo samoro mkati kiny mang'ewo kata siling 60. Bedo ni nitiere wuoyo moro mwawinjo ni jogi wuoyo malo ka wuoyo ni ok wane gima medonwa nikech kwa waparo ni katek to wadoge ndara mondo ka poni nyalore to gik moko dog piny nikech waneno kanyo cha president owacho ni eno ko bitiyo gi ola koko nyal tiyo gi ola nyiso ni Kenya oromo ok onego bed no medonwa gik moko. Koro mar ariyo gali wan matek nikech kata mana chien kacha no tek ne ji ywak to ndalo gi be pod tek pod wadhi mana ywak. Erokamano winja telo ibiro chawo gi nyingi tinyiso ni pachi na ng'aw kalo ko twak modhi go nyime e wach mar nengo modhi mano medi pacho kaendi bende kama endi nyalo medo inyo jo Kenya kalwe kod nengo mano medi mar fuel. Kachako gi nyinga iluonga ni Richard Wanyonyi aja biashara mar Homabay auso gas to fuel batiyo godo katimo godo delivery. Adiri sani masani Kenya ma wantiere en Kenya matek fuel ko idho malo ni kata kal tim delivery onge samoro customer daro gas kipasi na timo ne nono to koro ka fuel idho malo ni kaka chop kipasi tek koro maeso idho kama ok wanyal koro wakwa ma jatend piny Kenya oduoke bech fuel ma piny kamano. Kaka jawala mar gas okang'eni isewacho ni ibedo ga ki isupply gas ne customers magi bende ma nyalo miyo imedo nengo ma gas misebedo ka isupply kuonde mopogore e boma ma Homabay kandi.
ne gichiko wan ni gas biro beche biro dok piny to nyaka gi sani to kwang'eyo nikech mora mora pogi communicate nikech sani kasa be kabiro beche to dok piny matin kasa be kabiro to dwaro mondo otimne service kaka noyudo chon nikech ngima be koro idho matek koro ka ang'e adjust ne bei moro matin mar fuel cha mondo chop kamoro mondo chope boneno matek koro en matek ngima tek. Nyakwara Moi kapok wadhi e kaunti ma Siaya mondo winya ni to jodak ma Siaya wacho ang'o kalure kod nengo mar fuel ma mwang'eyo wachne kawuono ni an kod ng'at achiel mogik ma biro nyisowa pache kalure kod wach mar meto mar nengo fuel e pacho kae. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni pachi en ang'o kalure kod wach mar medo nengo modhi e pacho kae machiegni. Nyinga en Collins Okoth, an jagoro mar jobodaboda Homa Bay Sub County. Wach mar medo nengo ma wachiogo kawuono ni obwogowa kendo ok wane ka dhi kodwa maber nikech ka nengo medore mar fuel to gimoro amora dhi malo nengo mar ngima dhi malo e yore te nikech wuoth ema chwako gik moko duto mitiyogo e ngima mar dhano pile ka pile. Mar ariyo e sekta mar bodaboda ka nengo medore to wadhi bedo gi tabu nikech jogewa moting'o koyie mondo med e bei mar chudo mar apiko. Koro wadhi bedo gi pek kodhi yware kodgi to namba mar joma dhi idho apiko be dhi dok piny kech ng'ato dhi neno ni afadhali odhi ong'iew kibrit to wuoth gi tiende kodhi ot to mano yutowa kaka jo bodaboda dhi dok piny. Koro wahinyore kabisa kuom gima wayudo odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Nyakwara Mogajwang' mano mana paro ma jodak e kaunti ma Homa Bay kaendi ni godo kawinjo ka giywago wach mar ngima ma koro gineno ka nyalo biro medo ridore pacho kaendi bang' kane duol ma gayo nengo modhi pacho kaendi medo nengo modhi ma itiyogo e pacho kaendi. Ka ok kamano to wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Siaya mondo winjo ni to jodak e kaunti ma Siaya to wacho ang'o kalure kod twak mwadhigo nyime okinyi ma kawuono mwang'eyo wach mar medruok nengo mag modhi e pacho kaendi. No wacho kano donji telo ni Asla obro punguza maisha ma Asla to wana kaka Asla wane mwana matek sani nikech onge kaka wanyalo tiyo kama fuel omed gimoro amora mabiro kanya ka biro gi fuel kose med mesa nyaka bedhe matek. Koro wan wakwayo Mheshimiwa Ruto no kano donjo no promise wa gik mang'eny to kaka en gik ma no promise kosa no ogeu kawa wan makokeno wan matek kaka wan Asla. Koro akwaye kaka en president matiyo otiwa kaka no wacho ko campaign kaka wan wanjo peng ma Siaya kar kae wasechako winjo matek sana kech mafuta kama koro ochopo kamarach kabisa. Wakwayi mar mondo mi rangie kaka wan nyalsa wan jo peng ma Siaya kar kae te mondo idwoknwa mafuta piny mar mondo mi wan wang' kaka wanyalo tiyo mar mondo mi wan wang'e pesa kech sani jawuoth kigone bei kalure kod kama odhiye onwang'o ni pesa no ng'eny tadier samoro kamidhiye en ska siling 200 no idwa ni mondo ikowe kod duto to kendo 200 no idwa ni mondo igo kod mafuta koro onge gimidong' kodo. Ne wayiero government matiyo sani kwageno nodhi konyo jopiny mondo odwok ngima piny to kamochopeni en chal gima government mane wayiero koro nyanyasa jopiny onge japiny mawinjo maber kochakre nyaka ne sirikal ni donje telo nyaka koro sani. Koro nyo wadhier ni kachopo nyoro to koro chako mednwa fuel tax omede fuel mako ok wanyal timo gimoro amora gima nyalo iloso sani gi transport onge is like ni koro sirikal ni thiro jopiny. Wakwa sirikal ma William Ruto ni gadier kaine ni nyathi jadhier mano onyuol ka gijaus gwen to biro ni koro dwa konyo jok ma odhier ka en konywa we chalo ng'ama yako mwandu kuomwa. Gima neno e wach mafuta chalo gima otiwe wag nyororo kuma ne wase ae nikech an achako riembo apiko ka fuel inyiewo siling 45 to kaka higni medo dhi e kaka gini medo dhi. Ta kwayo government ma Kenya nikech karango gini mos chala gima ne joma ne kochulo Hustler Fund cha nyaka benu duto koro yo wang' koro dwaro pesa chag means moro mopogore. Dayo moro ni dala ka chama onge gimo nyalo timo nikech sani bech fuel oringo modhi malo. Sani skar en siling 210 oduma nengo ne tek nikech wach fuel omiya nyiso jaduong' Ruto nyisi kuma intiere nuduoke ngima ma Kenya ma piny ni wathagre kidhie supermarket mogo siling 200 kidhie chiro onge gima becho yot
Ruto inyewa nwa kwei kama intie jakom yie mondi konywa wawinjo marach ochumo idho mafuta ni malo gimora mora bei tek. Nyakoromo ke jwang waduogo kore studio ma Nairobi wasewinjo paro mowuok e county ma Kisumu. Millicent Adhiambo loso kacha kod jopiny, kae to tero wai county ma Homa Bay Ale Bicho loso kod jopiny, kae ntiere kanyo kod gi kendo gigo mbaka e yo makare. Kendo koro nyaka sani wawinjo mago motimore e county ma Siaya. Wago kamana ahinya ne jafwambo marwa bende mantiere kar kacha Mulindi Kari kuom bagonwa twak ma kamano motelo ne chenro ma kawuono. Kendo wawinjo paro ma opogore. Ang'ama bende paro giduto gibiro kotenore koda medruok e nengo mano mag mauta. Tangeni an gi wele studio ka, antie ka gi Dr. Otieno Panya, kachel koda ka CPA Evans Ogutu. Kata kapok wadhi waranga ne gik matimore county ma Kisii, mana mapiyo, paro kotenore kod jopiny, ywak margi, medruok mag nengo, pek magikale. Inyalo wacho ng'acha kodi Dr. Otieno Panya. Erokamano Cleophas. Jopiny ywak kendo kisewinjo kata na kineno from Homa Bay, Siaya, ji ywak magara dhi kuonde machielo de yudo ka ji ywak e issues gi. Koro an gima nyalo wacho ni sirikal onego winj ywak mag dhano, iwinjo mondo mi giduok gigi piny. But most importantly gima adwa wacho kan jopiny bende nyaka koro ng'i ni gima timore ni gini oken Kenya ka kende. Issues mag kaka piny bech gik moko osedhi malo nochakore back then in 2007 kacha chanti gik mwaluongo ni emerging economies. Koro emerging economies gi like China, India, Singapore, jogo yuto margi nodhi omedore. Koro ka yuto margi omedore, demand for products ma within the world market nodhi otimore nade. The demand for products odhi obedo malo. Gik matimore gi gik ohala gi duto te en ohala bedo manage gi factors mag demand and supply. Koro ntiere kaka those emerging economies and also wamedo nyaka South Africa bende. Kaito corona kobiro ochako timang'o, ochako okelo other issues bende. Mwachako wamed nyaka gi war in Ukraine. So gima nyalo wacho ne jopiny ni wabed mos ka sirikal temo mondo mi olos yore kaka ginyalo loso gini. It is true ni ji to chandore, but onge yo mora ma gini inya tim go piyo. A number of things more advice sirikal mondo mi otim en mondo mi omed production. Effect mar inflation kata na medruok magik moko mwaneno sanigi de okwawinjo effect ne that much kade chiemo nitie. Yeah, but you look a number of things like drought gini gik moko mabe wasewachogo omomiyo wachopo kama koro wachopeni. Koro sirikal onego winj japiny, to japiny bende onego winj sirikal katemo mondo mi wayuda a solution to this problem. Iwacho ni kanyo gima sirikal temo timo mondo bere chenro mag loso mwandu, weche mag production. To sirikal achiel ni bende makoro chak biro kata to medo nengo. CPA Evans Ogutu, medo nengo mar diesel, medo nengo mar petrol. Magi nyabedo magilongo ni drivers mag economy. Kata gigi makoro bende miyo uchumi nyalo bedo ni chung motegno kendo ringo yo moro madwarore. Sirikal kosegeni gigi duto dwarore, ywak jopiny bende ntiere karka. Gola ne county ma Kisumu kacha Homa Bay, iwinjo jogo mantiere county ma Siaya. Pachien mane kotena kod ywak ma jopiny. Well, mana kaka nwachako wacho ni medruok mar nengo mar mo en gima japiny dhi winjo immediately, ok en gima dhi budho. Tadieri gima neno ka nitiere ywak mokwongo osewuok e gwenge mag mwawinjo mag Homa Bay, mag Siaya, magi duto kata man depo ni wa interview kata jogewa man Migori kata man e gwenge manono, ibro yudo ni effect kata lit mar med nengo mar fuel ni okelo oseyudre ayuda immediately, ok en gimoro ma nyalo kawo a long time. King'iyo kindly sirikal nigi migawo adek mar konyo jopiny. En gi short term, gima ginyalo timo machuok ne jowa mahinyore. Nitie gimichak iluongo ni mid term, gimoro minyalo tim gi diere kanyo, to gi long term.
programs gi duto nyaka riwgi together mondo mi sirikal realize goal mare. An kipacha, in a short term effect, medo nengo mar mafuta kama. Ingeni adieri sirikal chon okelo gimiluongo ni partial subsidy. Partial subsidy ne konyowa to caution, ok en gimoro mane dhi terowa muda malach. To ne caution japiny mondo mi kik ohinyre ahinya. Unyalo yudo kudoyo puodho, udoyo keyo, to ng'ato dhi mbele ahinya. To ng'ato nitie mayom matin. Iyudo en doyo ne kare dok chien matin. Koro gima timore ni imake inywakone mondo miembo yud nguvu mar chopo kar keyo ne cha. Jopiny man ngimane ni piny kabisa. En ng'ama nyaka sir. Kinene sani, en nyaka sire. The gap manitiere between jok manigi mwandu gi jok modhier lach kabisa. Mako kwa siro japiny to wadhi hinyo jo piny sawa sawa. Wachalo kambi mawacho niya, wan nengo mwandiko go ji ka e dwe en $1 million. To ji 3 kende ema ichulo $1.5 jomodong kata ji 50 tichulo $10,000 tiwacho ni nengo mar chulo jotich ng'eny manade. Nitiere jopiny mogudore ka gima giyudo malong'o onge. Taneno ka sirikal ok dwa kawo migawo mar sirogi. Mae gimomiyo ywak nitie. Jowa mang'eny ma riemba piko manie boda sector. Boda sector is an informal sector mo employ ondiko oganda mathoth kabisa. Sami dhi hit fuel kama, idhi hinyo dhano tara gi tara. Gimomiyo watemo nyiso sirikal ni as much as ni un gi mpango maber mar konyo oganda on a long run, wang'iye uru na short run niya, be jowa gibiro bedo ka ngima after all these processes mwatimo. Owacho maber, mana yie gi sirikal ni ne nitiere jok mane timo subsidy mane ng'iyo milas, jok marego, iwinjo, gine ging'iyo traders kar ng'iyo jopur. Japur no inyalo support progressively. To cham ok en gima dhi chiek kiny. Cham dhi chiek after 3-4 months. Mane kaka oduma timore nade? Chiek. Kapok ma otimore, ere kaka ng'ane dwa bedo ngimane mondo mi okushon against kech mabro kae between these 3 months. Mane gima nyiso ni sirikal in my view onge ham nikech kata subsidy pod en mana ushuru mar japiny. Subsidy no nengo bed introduce mondo mi okushon jowa ma jopiny. Thank you. Erokamano ahinya. Koro moge jwangi winjo paro biro mopogore opogore ang'e ni weche mag subsidy no bende wayudo thuolo mar range ni nengo machalo kama koro kogole tiende nang'o. To paro mar chik mano mar loko chengo mag omenda higa mar 2023 mano bende ang' bedo wach mogik ma wayudo kuom Daktari Panya kaachiel koda ka CPA Evans Ogutu ma wantiere godo kiny ma kawuono. To sani kaka nawasingoni ni wadhi e counties mopogore opogore, yiena mondo mi ateri e county ma Kisii owinjane ni pat joriembo joriemb nyamburko mago joriemb trailer mopogore opogore, jogo mantiere county ma Kisii giwacho nade kontenore kod pek mar ngima kabiro kod medruok e nengo mag modhi. Mafuta hii biashara tunayofanya ya matatu imekuwa ngumu sana. Sio kosa lako kuongeza mafuta, lakini tunaomba utupunguzie mzigo kidogo wa mafuta. Sio penzi lako, kwa sababu tunajua ni dunia mzima imekuwa affected na mafuta. Tufikirie kwa ajili kuna mausuru mingi tunatoa katika hii sekta yetu, na tunajua hata VAT tutakuja kulipa. Tunakuomba uturegezee, ututolee mzigo mmoja ili na sisi tupate. Hii biashara ya matatu ni ngumu sana wakati huu, na ni wakati ekonomi yetu imerudi chini. Tulikuwa tukifanya kazi vizuri sana siku za nyuma, lakini imefikia mahali hii serikali yetu mpya, mimi naona inatuumiza kifedha, imetuumiza kiuchumi, imetuumiza na mambo mengi. Tulikuwa serikali iliyopita iliwacha mafuta kama akiwa shilingi 112 hadi 120 kwa lita. Sasa hii imesweep mpaka 164 na imetuongezea tena shilingi 6 juu. Hii imetuumiza vibaya kama madereva ya maroli ya changarao. Ya pili, saa hiyo ukielezea, ukijaribu kuelezea customer
kwamba hii mchanga tulikuwa tukiuza shilingi 15,000, saa hiyo utanipea shilingi 18,000 kutoka sehemu za Kindu, inakuta imetumia customer hataki, anasema hata yeye yako na sita na uchumi. Kiwango sasa imefikia, tumeona ya kwamba hiyo magari yetu tunaenda kupaki. Hakuna mahali tunaenda kuenda bila mafuta. Sasa mafuta imepanda, imeenda juu. Hata ukileta customer kuja umwambie unamuongezea pesa ili muelewane na mafuta, hata kubali juu. Sasa tumesoeana na hao ile bei ya zamani. Sasa tumekuwa kama maisha inaonekana ni kama sisi tunaumia sisi wote, hakuna mwenye umii. Sababu tukiangalia tangu Uhuru watoke uongozini, Kenya imekuwa maisha ni ngumu. Hata Kibaki alikuwa anaendesha hii serikali vizuri. Kwa hivyo ndugu yetu Ruto ajaribu kuona Kenya jinsi maisha itakavyoendelea katika wananchi Kenya hii. Sababu wa vijana wadogo sasa mahali tumefikia, tunaona itaenda kuwa ngumu hata kusomesha watoto shule. Tunaona sasa hii maisha imekuwa ngumu. Serikali tu tujadi sisi mwananchi wa chini, kwa sababu hao watu wakubwa wakubwa wenye wako serikalini wao wanatembea na magari kubwa kubwa. Hakuna siku yenye jambazi atakuja kumpata na panga, kwa sababu ataweka akiona mbele hatari anakaja na exaggerate mafuta yake, shio amepotea. Sisi mwananchi wa chini utakuja kukimbia ushinde jambazi, utamshinda. Sasa kama mimi hii stove yangu sasa hii unaona inataka kukatika. Na nimeweka mafuta ya 50, nimesonga tu gari kidogo na sukuma. Unaona ndio inataka kukatika. Unaona baada hapo sasa sijafaidika. Sijapata faida hata kidogo. Ni hasara kwangu. Hali ya mafuta kuongezeka, ilikuwa nanunua ya 20 inatosha. Kwa sasa nanunua ya 50 ndio inatosha kwa siku moja. Imeongezeka sana. Nisipoenda kibarua kutafuta kuozea watu mangu ndio nipate hiyo pesa. Saa zingine naonea ile kinga ya moto, hiyo ninawekea kuni. Naangalilia na niko na mtoto mchanga wa msichana. Nimeona shida sana. Kwanza serikali ingefanya mpango mzuri ipunguze bei ya mafuta, at least gharama ya maisha ipungue. Jana niliona rais akizungumza katika TV akiojiwa na wanahabari, na kidogo inaleta utatanishi kwa sababu akiulizwa swala anajibu kivingine. Sasa tafadhali mahali haka anasikia apunguze gharama ya maisha, na akianza na mafuta. Sasa tuseme kama hii mafuta imepanda, ilikuwa zamani ilikuwa imeshuka chini kidogo. Kwa sasa hii imepanda, hata wamama wenye wamekonga wameshindwa kununua hii vitu. Tuseme kama unga, mafuta, hiyo vitu yote imepanda. Sasa tunaomba rais wetu, tulikupigia kura vizuri na sisi tusaidie vizuri, wananchi tuendelee sawa kila kitu. Sasa sasa hii nashangaa sana kuona lita ya kerosene kama naona iko 162.2 shillings. Na sisi watu wadogo wa chini tunategemea petroli katika kazi zetu za hii town. Nashangaa tunaenda wapi ama Kenya tunaelekea wapi? Simpunguze hii ugali na mpunguze mafuta petroli, hivi vitu muhimu tunazita basic needs. At least ndio mwananchi wa chini apate kuinuka. Manoparo jopiny e county ma Kisii yuak maradier yuak kotene kod pek mar ngima gigo magikale dakika dongo da beach dakika beach yoda poge yo mpogore wawinja ne paro kowuok kuom jopiny bende e ote magioro kae to bende japiny e county ma Kisii molose wi kuoyo lori ma tero kuoyo magedo e kor gwenge tiende nango ka koro medi nengo makamano koro ngado en siling 18,000 ikone ne oyamba onge pesa no ngema tekna ngema tekne ngama uso ngema tekne ngama nyiepo ngema tekne jite ogando chom kanye mananga duogo monda ka paro mugi county de kar kanyo bende kulose weche go mago menda paro mag chik mano mar finance bill 2023 paro nyabedo manango mede mano gi pat jopiny makoro bende tiere kar kae wayudo ne ote mara Facebook gi SMS ote mosedo nyaka sani ka wanyalo yudo gi achiel kachiel kokalo e mbui mago mag Facebook, Twitter kachiel kodaka SMS. Frederick Ogola wacho ni an wuoda Gaena, wacho ni lakini tumechezwa sani ngi matek makata ka jirani okinyal kadho boot gate mare. Ma Frederick Nyandusi erokamana ahinya ka endewa wacho ni Sam Jakom kama piny ochopeni koko ok bi konyo dhano
ma wiye gi tiyo to koro linga thi to ti koda tekogi 2027 kiara ngomi wacho kanyo ang'e samoro wendo winji karaka hango duoka ne kae moro monya duoko Govedio Rodi wacho ni CPA Evans Ogutu wuod nyamage wacho ni ng'ama wiye leo kabisa e weche mag omenda erokamano ahinya kuom ote mari bende ochopo karka. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Oluoch Ruto onego prioritize reducing high cost of living instead of luxurious things mano kaka houses built in urban centers. Erokamano ahinya Engineer Lazaro Kanyambok. Ote machielo kanitiere karkanyo mano Peter Tosh wacho ni sani koro piny tek jodala wacho ni miyudo matin pogne ng'ama onge go kabisa jothurwa ji nindo kech gi nyithindo. Erokamano ahinya Peter Tosh. Julius Odongo wacho ni jogi olowa gi medo nengo gik moko wacho ni sama koro wachomoni wawene mana Nyasaye otim dwache mane manya bedo ote ma ogik mantiere karkanyo koso mano janeno machielo mana SMS wacho ni an Valeria Akinyi aneno Ramogi TV e yo makare kano Yugis an bech mauta ema maka kendo obwoga kabisa. Erokamano ahinya. Faiza Faith wacho ni ngima tek bech gik moko be medo mana idho magi pach jopiny mantiere karka ajo dakika 5 ni apoge kamano mondo wadongi dakika 2 modongi wachiwo chwa dakika achiel to walose wach mogik acha kodi Daktari Otieno Panya dwach mari mogik nyabedo mane ywak ma jopiny nitie sirkal nitie mawinjo nitie jogo moyier mondo miyo konyo ganda nitie duol marango nengo makamage inyalo wachango nengo mari nengo mag modhi makoro oidho wach mari mogik mere kanyo bende gi wach mar finance bill ni ka nitie mano minyalo mede wi atamala paga uchiel mano mar VAT mimede modhi. Erokamano Cleophas. Gimanya wacho mogik kuom weche giduto te ni kiwinjo ywak jopiny to ineno some sense of hopelessness mochako donjo ne ji tende ni ji are losing hope kata nage life ni winjo kama macha wacho ni mamoro wach mane ni kisi ni chopo kama koro inyalo monj gi kata gi ji an mag gina effects koro kata na impact mag gik mwaneno kata kaka increase mar price kata na mar mafuta nyalo bedo kaka ng'ama ne wacho ni kuoyo koro medore ngine sama kuoyo medore cha to bech gedo bendo medore but nitiere other effects for example kata na rate mag crimes ineno bedo malo so gima nyalo wacho ni kuom joma iloni policy makers kachakore gi jood bura magwa ni gi make sure ni gi winj pach jopiny and giti gi pach jopiny and some of these things kaka issues mag medo bei mag gik moko kaka mafuta onego dog piny kamulo matin on finance bill 2023 asindiko about it a bit Karana Gazette ka mpacha ne enni okinyal grow economy gimedo taxes sami grow economy gimedo taxes kitemo mar grow economy kimedo tax imedo mana inyi the other ways minyalo tigo and achiel kuom gi we can take monetary policies or alternatively wanyalo increase our production mondo michimo bedi gik moko bedi mondo kata ka gik mo aila gi effects mag meto gi korok nere ok bi mang'eny ahinya. Erokamano ahinya Daktari Otieno Panya. CPA Evans Ogutu watieko twak wach mari mogik nyalo bedo mane kotenore gi chenro gi duto ywak mag jopiny ni ka sirkal nitie jogo moyier to ahinya nengo mar ngima bende dhi mana ka medore. Erokamano ahinya wach mokwongo teko mar controlling kata sero weche mag bech mafuta e pacho kae omi Nigerian Petroleum Regulatory Authority EPRA. Wanyalo wacho ni president gi stakeholders mag piny owacho duto te obeda ne piny gi EPRA gi review measures mag nyalo kawo mondo mi effect mag medo bei kik bed ni bedo felt gi japiny. Ok wanyalo wacho molo kaka authority momi EPRA koro bed piny gi president to gi stakeholders magwa. Man is one of the measures mag nyalo kawo mondo mi nengo gik ma ywak japiny en ywak
oganda nikech kata jo EPRAG gimbe gin jo Kenya. Gimbe gineno kaka effects magikawo kata decision magikawo temo inyo japiny. Mano mokwongo. Mar ariyo, katiba mar Kenya oyienwa kaka jo Kenya ni teko ni e lwetwa kata we can always wanyalo exercise kaka jopiny kata wanyalo tiyo kode gi jowa mobedo elected to represent our views. Wadwa temo encourage jowa mane oyudo telo higa mokalo tarik 9 dwe mar 8. Ni kisewinjo ni jopiny ywak ahinya to une legislature budget mar Kenya gi sani neno ka en legislative process. Ging'iya ne matut utegi mag Augusta House kata parliament gi discuss with all the passion gi everything magin godo mondo mi wayude yot kaka jopiny. Mogik e finance bill sani ni e parliament. Wan wasegolo views wa kaka jopiny. Warito gima wa ujumbe wa be bro wacho. Gi wan to wang'iyo ni kik obed passed without amendment. It should be reviewed.